Kama Spika mar bura Moses Wetangula ochoro nyinge jotelo manyowal gi jatend piny Kenya William Ruto e lemo opogore mar chako chenro mag puodhogi. Nyinge mochwal ne komiti mar rango weche mag welo mag jotelo gin kaka Mutahi Kagwe mowal kaka jatend migawo mar pur, Leke Nyanjui mowal kaka jatend migawo mar ohala kod William Kabogo mowal kaka jatend migawo mar tudruok. Nyinge mochwal ne komiti mar weche lweny ng'ado rieko kod tudruok pinje maoko gin kaka Margaret Nyambura Ndung'u mowal kaka High Commissioner piny mar Ghana, Dr. Andrew Karanja mowal kaka jambetre mar piny Brazil, Ababu Namwamba mowal kaka jachung' mar UNEP kod Nur Gabo mowal kaka jal mabiro dhi tawo chenro mag Kenya e piny Haiti. Nyinge mochwal ne komiti mar rango weche jotije ma pachoka gin kaka Mary Kimonye mowal kaka jalup jakom duol mar apis mar rango jotije piny owacho, Harun Hassan, Monamaka Amani, Francis Meja, Irene Cherotich, Boya Mulu, Joanna Ndisi kod Francis Otieno duto mowal kaka jokanyo e duolno. Komiti zadek go biro chako chenro mada dho jotelo mowal go mar puodho welo margi kata obedo ni od bura to pod ni e yweyo ka bende igeno mondo mi gichwal ripode maggi tarik 15 dwe manyien mano dwe mar 1 2025. Bang'e spika biro luongo romo mar jod bura kama gibiro twakie e wi ripode mochwal go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingo ne jo Kenya arita makare e kinde nyasi mag sikuku. Kane owuoyo e nyasi mar arus moro e tong' ma Muhoroni gi Kipkelion, Kipchumba owacho ni gidhi rido arita e gwenge te e kindegi. Bende okwayo jopiny mondo obed motang' kendo kik gitim nyasi asasa makelo negi hinyruok ka ochiwo ranyisi gi derepe mariembo komer. Sports committee ambao waziri Kipchumba ongegeti turonge mwage ne pongezi nigagende taban ageti nyabonda gimenye to have everything to thank God for. Today we are here in Nyanza and we have taken time to have a conversation with our local administration leadership and the security team who are serving between Kericho and Kisumu counties. And we are very happy that they have given us a very positive report that past cases of conflicts among communities have now subsided. This is a festive season. As a ministry, I want to ensure the people of Kenya that their security is guaranteed, that their safety is guaranteed, even as they go about their business of holiday. I want to appreciate them for what they do. Nyakwara Mugajuang yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo otieno makawuono kata midhiambo makawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Eriko Ronald wacho no irmore Joyce awinji maler gi koyo ma Nairobi. Amor kod Ramogi TV wan kod mamake Promise min order gi nyithinda mano Genevieve gi Gloria. I wish gi Merry Christmas kod Happy New Year. Lucky Ochuonyo wacho ni awabedo kod ng'ikruok e duol kanyo kata kamano Midusa Magwa temo mar mondo mi gi losane chenro makamane yo makare. Ote machielo iwacho ka ni Onyango Vincent Ramogi ma engineer Vina Konyango Janyabola Nyakwar Jasirimo engineer mwenye akona barua zote za kazi. Watching live from Kajiado West, one live with Derek and Felix Wodu Kuoyo. Wacho ni Manokinyo wacho ka ni Mosna Kokuto family ahead of the rest. Erokamana inyanya kwa Ramogi Ajuang ikinde mwadhi mbele koda weche wa manyien mag ang'ich welo kata kamano wagoyo mos ahinya kuom bedo kod ng'ikruok matin kanyo e yor tudruok e yor duol. Kata kamano anyisi kanyo ni Midusa Magwa e loso weche mag tudruok oselose kendo bang' yo mwakao gi sani wabobedo kwa duogo mar mondo mi wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Kik idhi mabor. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator ilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha
kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Chrissy Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Chrissy. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity Card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Chrissy Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Monie pin ruotho senyuol jiduto pake. E kinde ni mar nyasi mar Christmas kata sikuku, wakao thuolo mar bedo kanyakla kod osiepe magwa kachiel kod anyuola magwa. Emomiyo en kinde maber mar bedo gweth ne jogo mabendo chando. An kaka Roda Nyarko Kitmo akwayo ni hai maber e kinde ni mar sikuku mar mondo Nyasaye oritu kendo Nyasaye ogwedh ji duto te. Merry Christmas. To donge Seher ne wachona ni Kunal ne ng'ama ja miriambo to pare no wuon en okwayi milion 10. Winja ne ranga ane dwa ng'eyo gimoro amora marach madhi nyime kae maber. Seher, an gi sani chunya chandre ahinya nikech nitiere gima anadwa nyisi. To sasa madwa wacho nigo analalo gachier mar wacho ni an aheri ahinya Seher. En ang'o marach karan? Ang'o miyo ok ichamo sweet? Nikech in bende ok ichamogi. Ini paro mane wida ni dongi? Machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. E kinde ng'anyo mag Gen Z dwe mar 6 higani mar 2024, jopiny moko ne oyudo thuolo mar ng'eyo Faith Odhiambo, ogai mar riwruok mar okinde LSK maber kaluwore gi tich mane otimo. Oganda moko ne opuoye kuom tijno ka moko ne odong' ka ohum nono ni to chir mane onyiso ne owuok kanye. Cleophas Oluoch ne oyudo thuolo mar goyo mbaka kod Faith Odhiambo kendo miyo wasigande kaka higa mar 2024 osebedo ka oneno e tong' wang'e. Tarik 29 dwe mar 2 higa mar 2024 okinde ma pacho kane odhi e yiero kendo yiero Faith Odhiambo kaka ogai margi. En yiero mane okelo ne lokruok e ngimane kod yor tich. Ne odonjo e tich tok ng'anyo mag okinde mar kwedo donjruok ma sirkal ne donjorego gi tije doho. Koro kaka okinde wan wawuok wacho ni wejo judiciary otim tijgi, ok inyal donjo nikech gitimo gima ratiro basi dwa goyogi. Koro kaka okinde nwawuok matek wachun gi judiciary. To safar mare mar yiero ne chal nade? Oleronwa kaka ne odhache chenro no kaka jachung' mamiyo kendo lek mane ntiere godo. Nen tich wuotho e Kenya te kutimo debate e TV be kuwuok radio kendo different debates gi okinde. Nwanyalo timo mwatieko maber Nyasaye nochung' kodwa in terms of agenda na mane naseketo gik moko
anyalo wacho ni oyungore matin nikech nochakore gi ng'anyo mar Gen Z mane nowuok, koro tich nobedo mang'eny, ok inyal nindo maber, igoni sim seche te, nyaka idhi kony ji ka gi ka. Nwawuotho round, wadhi e police stations, wadhi e doho be, nyaka ibed piny be ung'i strategy kaka ukonyo ji, utiyo gi human rights organizations mopogore. Simbe ne donjo ne Faith e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata saa 7 mar otieno, kendo magi ne mede mana jip mar timo tije. To jopiny ne oyudo nade namba simu mar Faith Odhiambo? Normally anaketoga simba silent, lakini sechego noinga kata keto sim silent kichikia ni ng'ama rangi ka sim no kadhi ang'o madhi timore, nikech seche mane Gen Z nochako gocho ne jotelo mar parliament mane negiketo simbe gi kila mahali e internet, negiketo X, ginyiso ji ni mos. An be simba noket kanyo. In fact, nitie ng'at moro mane nomoso ng'isa ni ker waol kodi. Ang'ise ni an ok an ker ma piny, an ker mar Okinde. Wacho ni in ma ker ma piny. Ong'isa ni waherindi. Endelea gi tich mitimono. Okinde ne omakore gi jopiny e kinde ng'anyo mag Gen Z mar chwalo kony ne jopiny. Kaka okinde te Kenya, to wanyalo konyo ji. Nikech ji noyie wuok nono, ok gikwa ni ochul gi pesa, an be nokamigi gimoro amora kata transport. To e tijni te, Faith ne nigi luor mar rocho ngima kod tije jo Kenya kaluwore gi koko e kinde ng'anyo mag jo Gen Z. Wach mane nwaneno post election violence mane na luor, nowacho ni kich nwaneno ji ni nego marach. Ing'eyo Gen Z ne wuok, ne gitimo ng'anyo maber, giwuok awuoka gi pi, gintie gi kwe, gin giwer ka giwuotho, lakini gima nwaneno polise ne goyo gi marach, igo gi bunde, igo gi rubber bullets, tear gas be. Ng'eyo moko nitie kaka igoyo tear gas midwaro riembo ji, to nitie tear gas ma ng'ato temo goyo mondo hinyi. Faith leronwa kaka oparo ni ratiro mag Gen Z ne orochi kinde ng'anyo. Pinywa nyalo kethore emane naparo, to jok mane naneno mahinyore moingo ok en politicians gima dhi to pondo. Ineno kaka ne giringo chieng' 25th, oket gi e chopa, ikaw gi mtokni, gin giringo. Nthindo gi mowuok oko, gin gidwaro proper health care, gidwaro education system matiyo, gidwaro proper governance, gineno kama corruption mibadhi ochopo e pinyni. To giwacho ni nyakwa lokre kaka gik moko timre e pinywa ni, gin giwuok awuoka gi kwe. Doho ma pachoka osebed ka iseyo kuom chilo mar mibadhi. E higani, Faith leronwa ni osebedo ka omedo jiwo tend doho ma pachoka mondo mi oti gi ratiro. Adiera nitie chilo ma donje e doho kanyo, emane nwabet ng'isogi, to wang'isogi kaka Okinde ok unyal wacho ni ok bitimo investigation ni ji okelnu mana evidence unubet. Choni tij Judicial Service Commission, apart from timo promotions, tiju en be timo investigations mondo ng'e jok matiyo ka be gitimo gik moko kaka chik dwaro koso gitimo nyim chike. Ng'ato ok nyal, ji ok nyal complain, iyudo 10-20 complaints judicial officer achiel to wacho ni mano onge gimoro. Nego upenjru ni en ang'o momiyo ng'atni kende ema ji penjo mang'eny gi. Nego tim proper investigations mondo bi ung'e adiera. Ema nwang'iso jatelo mar doho ni koko nyal bedo piny motim tije maber, ema jo Kenya wacho ni uwuoge komno. Faith Odhiambo kaka jakom mar LSK ne odagi gwelo mane omiye e aput mane nono gope ma pacho kae, kendo leronwa chung' mare. En ang'o mane odhire mar dagi gwelo mar jatend piny Kenya William Ruto? Nwang'iyo gima chik ondiko kendo gima chik wacho. Tijno nwadhi donje tich mok wanyal timo. Kata barua mane nwandiko ne ker ma piny, nwandiko ne kwang'ise ni
kata ka wacho ni akautijni mane kaka chik ma katiba wacho ma ka ng'ato dhia kata e court wach ni borumo okadwa bete task force mwadhi timo tich ma ntie mano en tich ng'ato and at the same time onge gima wabdhi timo maana 3 months mondo ubet piny urang det ma piny ni te kendo irang det mose pong e piny ni ta 10-15 years ago mano ibo okonyal timo. To jopiny ne par Faith Odhiambo nade gi tije kako gai mar riwruok mag okinde pacho ka LSK jibo parane nachung' gi jo Kenya nachung' gi jopiny seche mane wantie gi ng'anyo ma jo Gen Z mane nolokre be jopiny te nodonje ka ji dwaro ni ong'i kaka piny ma Kenya wa change a lot of things. Nachung' gi jo Kenya gi chunya te kich nang'iyo joma wuok oko ok giwuok keth piny gin giwuok oko mondo ging'i serikal taxes finance bill mane noket taxes ne ng'eny ne gikwayo better services ne gikwayo ker ma piny ong'i mibadhi mane ne timre different ministries. Higa rumo koro yweyo chopo machiegni. Arito dhi dala dhi ayue matin. Ingeo tich osebedo mang'eny ma kata gik mahero timo kaka nahero ga dhi gym koso swimming okanyalo obedo matek matin. Osiepe. Nyinga Faith Odhiambo an ker mar okinde te Kenya ka. Akwayo ne okinde te gi jo Kenya duto hawi maber e higa manyien. Nyasaye udong kodu udong kwe. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Mano kaka higa obedo e wang'o kinde erokamano ahinya Cleophas Oluoch kuom kelonwa sigana makamano mong'itha mano kod jakoma mar riwruok mar okinde LSK mano Faith Odhiambo. Somane moko kuom ote ma ochwalonwa e namba mar 3 iwacho ka ni Ramogi TV an Pastor Omondi Othiche mar Gemo Nyiore mosna jaoda Sara Atieno mano Nyaseme gi Apostle Morris wuod Awuora gi Olo Yande. Ote mamoko mabende uchwalonwa otieno makawuono kata midhiambo makawuono wacho ka ni mano Bro Favor Joel Onyango Duor wacho na neno Ramogi TV maber ka an awendo mosna kacha Joshua Otieno Got ka en Ngoga opija jachoma mar Nyamasare ya Kisumu wacho na neno malera kendo makare ka wan Nyamasare ya Kisumu kod min oda ma Brighton Aseko Kero Ogedo Buda Deno Amolo koda jochuma duto ma Kisumu. Nyako Ramogi jongero kama na inya kuom bedo kodwa e kinde modhi mbele kod weche wa manyien mag ang'ich welo. Med cholo nwa pachi kotudore koda weche wa manyien duto midhiambo makawuono. Akawuoyo madundo kaduogo tadhi mbele kod weche manyien kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona. Watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu.
Hakuna kupumzika wazee. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar Sh5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo Sh5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Jo-Kenya mayande opango timo limbe pacho e kinde nyasi mar sikuku pod medo yudo midhiero ma opogore e weche mag wuoth kaluwore kod dhugruok mar geche e moko kuom apeyni madongo pacho ka. Jogo machano dhi dala koro chuno mondo chul omenda ma kore chwe kendo rit mtokni kuom kinde malach e wach masani omiyo moko kuom jowuoth nindo nyaka e tesende michunge geche eka giyud thuolo mar dhi pacho. Jafamo marwa Cynthia Onyango ni kod ler. Jowuoth madhi e gwenge makaluo kod imbo mar Kenya mane nigi chenro mar chopo pacho chon mondo riwre kod anyuola margi e nyasi mar sikuku sani koro chalo ma olokore ler bang' dhugruok mar mtokni e moko kuom apeyni madongo pacho ka kelo midhiero e chenro mar wuoth. Wach makoro kelo pek kendo chuno moko kuom jowuoth rito nyamburko kuom kinde mohewo seche 6. Tulikuwa tunafaa kwenda na gari ya saa 2. Tumesubiri hadi wa leo, sasa tujui nini mbaya. Tukiulizia tunaambiwa ati kuna jam. Sasa tunangoja tu, hatujui. Maybe Mungu atusaidia tutasafiri salama. Ne wachopo kae kisa paga riyo mar okinyi kane wabuk gari mar saa 1 madhi mbita to nyaka sechegi gari pok ochopo. Koro waol. Koro wanyalo kwayo management ni ging'iye kaka ginyalo loso yore mag wuoth mondo bed chap nikech ne giseloso nyigi mbele. Koro sani we are soon losing hope with Easy Coach. For us right now waiting for the bus, being that we closed yesterday and I booked my bus that day yesterday, and I've been waiting for the bus to arrive. No information have been given to us. We are being told that there is traffic jam. Apisa maduong' mar kambi mar Ena Coach Richard Mugire
owacho ni giyudo midhiero kaluwore ni geche osebedo mathoth e apaya, ka moko kuom derepe bende koro ok lu chike mag apaya kaka dwarore, gino makoro kelo pek modhuro ahinya to ne mtokni madongo. Currently we are experiencing a challenge of traffic also on our highways. For example, on Nakuru Highway and Narok Highway, there has been 2 days gridlock. And some of the vehicles that left up country yesterday, some of them are not yet arrived here yet. Midhiero makama koro miyo geche kaka Super Metro mayande ni kod lesen mar tayo chenro margi e chuny boma ma Nairobi kende koro donjore tero jowuoth pacho mar konyo kwan mamalo mar jowuoth madhi dala. Koro gari makonyo ji gimna geche koro kaka mag town service. Koro kaka nitie geche moko ma nyaka bed gi TLB. Koro ko yieni mondo mi at least inyalo dhi oko. Kisi coach kauga 1750 going to Kisumu Busia. Kisi kingiyo Galaxy kauga 1400. Galaxy no medo bei koro 16. Kidhi route Kisumu Galaxy ko 1800. To like companies moko mani kaka Mfangano wan gi shuttles mani Mfangano sani gi idho bei nyaka 200,000 gi 700 kidhi dala. Moko kuom jowuoth to oseyotend kembe moko mag geche magiwacho ni ok oketo chenro makare neno ni jowuoth orit maber e kinde magirito geche mondo ochopi. Kuna maji, kuna matope, uwezi eka bags chini. Angalia pia vile huku kuna kaa. Unajua sini wa Kenya, we believe our taxes should do something in this. What I'll advise Easy Coach is that they should have a customer care whereby they can actually reach out to people. Like there's a lady here who has a back problem and she's been here for almost 4 hours. Kaka okang' mar temo kedo gi midhiero gi, kembe geche mane waloso godo owacho ni gisekawo okenge ma opogore mar neno ni jowuoth obedo gi safar maber. Atemo kwayo oganda wani weche magitemo wacho ni ok wanyisgi ni gari dhi deko. Ok en wach maber. Nikech watemo kwanyisogi seche duto kama geche wanitie gi gimomiyo geche leo. We have got a very well furnished waiting lounge that can accommodate the mothers with the children and the people who can always, and the disabled. Each and every vehicle our customer gets complimentary water, and our buses, mostly the buses, have 2 drivers. So when one is fatigued, maybe in the gridlock, there's another one to help. E kinde ni mar sikuku ma jo Kenya mathoth dok pacho riwore kod anyuola margi, kwayo maduong' en ni sirikal mondo konga peini madongo pacho ka. Kendo ket chike ma ok gin mana chike, to gibed chike manyalo rito peini go. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Jokanyo sekta mar weche tuke e sub-county Mambita e county ma Homa Bay yuago chal marach mar alap tuke Mambita. Alabno mabende ong'ere ni Onundo Stadium mine ma johala tiyogo kaka pap ma imoye omena kendo winy e masani kwae. Juang' mare oseduoko chien chenro mag tuke madhi nyime e kor gwenge makono kama en gino mathiro dongruok tuke mag adhula. Jafwambo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe e alap tuke no mar yango chal mare kod pek ma osekelo ne jogo manie sekta mar tuke e alwora no. Alap tuke Mambita mayudore kachur bura ma Suba North mabende ong'ere gi nying mar Onundo Stadium en alap tuke manochaki higni mathoth mokalo kendo en alap mar tuke achiel kende mar jopiny mayudore kar chung'ud bura no. Kata odoko ni alap mar tuke mowinjo bende konyo ji weche mag tuke ka achiel kod konyo ji talanta mag rowere alwora no, to chal mar rach kendo kelo kibaji maduong' ne jokanyo e sekta mar weche tuke mawacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay ojwang'o pawni. Onundo Stadium ka e kama achake katin and pawni osebedo kama for higni mang'eny. I want to say ni pawni rach kaka inene ni to pawni osemiyo talent marwa Suba North odok piny kabisa nikech kae kuma jotugo madongo dongo wae. King'iyo Blackberry waka, king'iyo an gi nyako moro sani ni France luongo ni Lilian waka, to pap chalo mana kama pok olose. And I want to say ni our leaders especially from grassroots level osenindo because ok ginyal biro kama doglos no pawni. Wakwayo ni pawni kolosi to en asset kendo nyalo bedo kama konyowa kabisa, especially kubedo fenced maber, then wabedo gi shade, then wabedo gi choche. King'iyo pawni kata sama wuoyini waonge cho, idwa goche sani they are charging 5,000
Koro pao ni kata kinene ni charge 5,000. En gima it is so painful. Alwora mar lap tuke ni ochido kendo kata mana chope minyalo tigo e kinde mag tuke bende onge ka bedo ni ojwang'e omiyo mine ma jowala thuolo mar moyo omena e pawni kendo winye makwaye ka bende jopiny oloke yo magiluwo nikech ok ochiele. Iwewa ni ma en madala mar ng'ato. Sama ochiel kama ber kata county government nyalo yudo pesa. Kisama ong'ad gate ka the county nyalo yudo pesa ma inyalo chulo kata mana joma nitiere. But king'iyo kata bathe kacha chomoro ni nitiere kacha. Chono yugno ma kata kidonje sani kalore kaka obedo fence. Ongera kaka inyalo donjo kanyo mikonjri. Koro kaka ineno stadium kae mosano lokore yo, kae mitime gima moko gikutieno, kae mitime driving, kae miyudo ka ji oloko nyaka lodging. Jokanyo e sekta mar tuke wacho ni bedo ni ojwang' pawni osemiyo chudhe moko thuolo mar chako yako lope moko manitie bath pawni. Pawni wan gima owinjo bed ni timone sana en owinjo bed ni chiele. Pawni ne duong' nochopo gorofa cha, nochopo to gorofa ni nochopo toke kocha cha. To kinene sani odhi modiye jomoko grab lance mantika toke kanyo. Na king'e history mar pawni iluonge ni Unundo Stadium. Unundo Stadium ne en the late Unundo. Unundo said very well kane wan kaka mane pap giken nikech en mano ochiwo pap by then igni mokalo kane pod wantie ka wangima. So wak inyalo chiele, kose chiele wabedo gi gates, then wabedo gi shade. Then we are just good to. Giwacho ni bedo ni lap tuke ni rach oseduoko chien chenro mag tuke kor gwenge makono kendo osebedo ka chunogi mondo gikwa pewe manitie skunde mopogore e kinde ma gin kod tuke ka gidwa ni mondo sirikand kaunti ma Homa Bay kod jotelo makono omanye yorego eko minyalo losgo pawni. To my public stadium ma wan godo en achiel kama Mbita mangima en mana ma moko go duto gin akwayo. Polytechnic mar Usinga wakwayo, Mbita High School wakwayo, ok gin mawa. Gilosnwa pap mondo jotugo odongi. Goals mineno kawuono chalo ni nyien ka kawuono gi ng'ama oketonwa gi en Milio Odhiambo. Goal post gi konyowa, yes, but the status mar pap ok oyie ne standard football mondo goye. Pes sirikal mar jopiny molok dokor ka sport mondo chop muolo ka olosnwa pewe. Sirikal mokalo noketo tenge pesa. Oket tenge more than twice ka pesa igolo to onge gimotime pawni. Kata na sirikal mantie kawuono nyocha noketo pesa ne pewegi pok waneno kuma gima pesa notimo. Wakwayo ni Ministry mar Sports osenindi tich nyaka ne gidonji tich. We have not felt them. Wakia kata kabe ongi Ministry mar Sports. Jatend migawo ma ochung'ne chenro mag tuke e sirikand kaunti ma Homa Bay Sara Malet ne okoni giseketo chenro mowinjore mar loso lap tuke ni rang'iny mowinjore. Wa classify kuonde wa mag tugo. Wantiere gi stadiums ma luongo ni regional stadium. Kanyo oting'o Unundo, oting'o Nyakiamo, oting'o Gor Mahia, oting'o Kendu Bay Showground. Kendo gin tiere CIDP gin e plan wa mondo wa develop gi. Sane ma pok ochopo because wa believe ni watimo gimoro achiel waweyo kaber kok wadhi machielo. Kane pok watieko Raila Odinga Homa Bay Stadium ne ok wanen tiende chako machielo to mabe waweyo kanyo kaninus. But sani koro waseneno ka wadhi tieko Raila Odinga Homa Bay Stadium kendo plans wa mamoko en ni regional stadiums wa nyaka wa develop. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Mugajwangi kanyo mochopo gode giko mar weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono. Ibed kod midhiambo makare warom kendo kango chopo kanyo saa 3 weche manyien mago imore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo.